Ang'o minyiero mera? Ok ji te manyiero chiro gin jonekni. Osiepa ni yudo ng'ato kochung' kama inyiewe ni to nyiero ng'icha ni en ok onyiepo. Mano ok janeko, mano ng'ama wiye ler, ng'ano nigi pesa. Mane ng'ama ong'eyo nyiepo gi jona ingine. To kiyudo ka jona ingine mano chieng' chiro. Chieng' chiro. Iyudo ka jochung' kamoro to nitie ng'at moro ma en kaka oting'o gunia nikech obiro timo shopping mang'eny, ok obiro walo. Modhi oyiengore e ndike no. Koro leng' ong'iyo time iwinjo ni thamos gireta no kus macha birika ni dhigi siling 12. To ne giwacho ingine ki ang'o meri tugo gi sufria miwito malo matim ni grupu. Itedo kuono ni kuchupo. Itedo skuma ni skuma. Ema miyudo ka samoro kata no ori chiro. Idhe budho e chiro kabisa nikech gimidhi nyiewo no dhi kawi kata mana 2 years. Omera mano nyaki times mano nyadundo poko miel gi nyako moro kanyo. Nyadundo poko miel gi nyako makoro mane. Nyako mane gi behind the scene mafain. Iwinjo no nyiewo sufria nyol ber gi siling 3. To chako uso siling 500. No chako uso siling 500 omera ma ji ogo. Ng'amo kuongo siling 500. Ng'amo kuongo siling 500. Jomoko ating'e no nyiewo 500. Iwinjo joma neno ni satin ne gini gidwa nyiewo sufria gi ringo gi di. Nyadundo sebako gi miel. Gini ginyiewo sufria gi di. Mondo ginyiepo piyo ne ini nyiepo piyo mondo jokodogo miel ibed entertain. Ni gini entertainment ne ma gini gidich go bato ka jomoko fuona. Koro kidhiro lor bei. Godhiambo iluongo ni bei ya jioni. Mano koro ang'ado mogik siling 200. Iwinjo mana kogo lang ni tiling. Wang'iwinjo no nyiewo gi te. Wana awinjo nini. Chiro